Gapar ma kana ng'iyo to kare en higa achiel kende nikech gik ma Ramogi TV osetimo thoth kanyakla gi Ramogi Radio nikech Ramogi TV koro ne obiro kawo Ramogi Radio gi gik matimo to koro kelo mondo mi jopiny ne. Ndalo mane ane kar tiegruok ka ipuonja weche mag lendo ne nitiere gimoro mane ipuonjowa about news kata weche manyien to ni wacho ni news is about proximity yani kako chiegni gi jopiny koro kako chiegni gi jopiny miyo gino bedo news koro aparo ni bedo no chiegni gi jopiny no to kendo e dhok ma jopiny winjo kuom kinde mang'eny no wan gi dhok moko ma jopiny yudo ka samoro kata mana de mane kor gweng kata mana mine madongo ok nyal winjo weche gi yo makare to koro ne obiro ma iyudo ka jok ma samoro nigi lony nigi tiegruok modhi malo jomosomo gi joma ok osomo koro ketie mesa achiel inyalo pidhgi kata ginyalo chiemie mesa achiel moko de osomb ng'ato okode kuma ng'ato ae okode ni ng'ani omewo kawuono iyudo ka gweng chiegni mier ka mier midhie tibiro nwang'ie TV. Ndalo moko yanda adhi dala to nawuoro kabisa nikech nitiere chenro moro miluongo ni Thapki kosiluongo nang'o. Iyudo ko odhiambo